OIMORE jawinjo na IBC medo puodho jochung' mopogore e lemo mabende gidhi laro godo kombe mopogore e yiero mar dwe mar 8 ka bende tok mano gidhi ka gitimo romo mopogore gi jopiny ka gikwayo ombulu. Gin wechego mabende wang'iyo ni ka bende jochung' mopogore osebedo ka wuotho kuonde mopogore pacho kae e manyo mar ombulu. Gin weche mabende ka wasemedo ng'iyo wamedo ni gimagi mabende wamiyo pek. Tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mama mboga. Ogai mar UDA William Ruto obagoromo e alap makam kunji Nairobi kaka Lonzo Musyoka kod jo Azimio moko toneni Narok. 3 aspirants who have been removed from public office through impeachment are disqualified from contesting in the elections. IBC othicho oko jochung' auchiel kanyakla kod Mike Mbuvi Sonko manyo geno kom governor ma Mombasa. Jonyuol imedo kwa mondo oter nyithindgi mondo kaw chanjo mar geng'o tuoche mathoth. OIMORE machiegni e weche manyien ma saa 3 mar otieno iluonga ni Jaelieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Duol mar IBC opodho jatend UDA William Ruto kendo ogonye thuolo mar laro kom tend piny Kenya e yiero maduong' ma higani en kanyakla kod jalupne Rigathi Gachagua. Ruto nosingo luwo chike mag yiero nyaka giko ka bang'e to notero kampen ma Kenya Kwanza e alap makam kunji kama ne gitwakie kod jopiny. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ogai maduong' bura mar United Democratic William Ruto ne ochope kar romo Bomas of Kenya mondo podhe kod duol mar IBC. Under United Democratic Alliance Party. Ruto ne opodhe kod jakom mar IBC Wafula Chebukati mane ojiwe mondo koro lure kod chike mag yiero nyaka giko. As you go out to campaign, and this is for all candidates, please observe the code of conduct, ensure that the statements you make don't cause are not likely to cause hatred among the citizens. Ruto ne olero ni kweth mare biro timo campaigns margi yor chik kendo lero ni giyie kod chenro mag IBC. We are confident that you are up to the task. I also want to commit that my team in Kenya Kwanza and I will work with you diligently so that we can have a credible, free, fair, democratic, and verifiable election. Jalup jatend piny William Ruto lero ni kweth mare mar Kenya Kwanza oikore matayo campaign mano motenore kod chike matayo yiero. Ruto wacho ni gin kod adieri ni IBC bende koro biro tayo yiero no man thuolo. Kata kamano, gilero ni onge tiende dhi twak kod jochung' mago malaro tend piny Kenya ka kitwak mar dayo dhok no gin chal ka gima duoko mare ok nyal bedo man thuolo. Ruto bende ne oyango ngire Kithure Kindiki e kaka agent maduong' mabiro chung' ne tudruok e kind duond bura mar UDA kod duol mar IBC. Gavana ma Turkana Josephat Nanok kod jagoro maduong' mar UDA Veronica Maina gin moko kuom jotelo mane oting'. Bang' wuok Bomas of Kenya, jotelo kod johera mag Kenya Kwanza ne ochopo e lap makam kunji. Ruto kod Lange ne ogode bene Kenya Kwanza mondo jodak ma Nairobi olupnegi ombulu ka giwacho ni gin kod Kenya. Tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mama mboga, kwa biashara ya mtu wa bodaboda, kwa biashara ya mtu wa kioski, kwa biashara ya mtu wa saloon, kwa sababu tunataka tuwainue kila Mkenya kutoka bottom twende up. Jotelo go singo bero lwasi mar uchumi. Mwezi wa 8 ni uchaguzi wa kubadilisha uchumi. Ni uchaguzi wa kulete gharama ya maisha iteremke chini. Ni kura mtapiga ya kuteremsha bei ya unga. Ni uchaguzi mtapiga kura ya kuteremsha bei ya mafuta taa. In Kenya Kwanza, we represent new, innovative, creative and life-changing ideas. Bendegi nyiso chir mar yombe yiero maduong' e telo mokwongo. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, tumesalia na miezi miwili na siku chache. Nataka sisi wote tuamue kwa kasi
kwamba tutapiga kura tumalize uchaguzi kwa raundi ya kwanza, ili tarehe 10 Raila aende nyumbani na Mheshimiwa Uhuru aende Gatundu na Ruto aunde serikali. Kenya Kwanza Ramoni piny owacho margi ok bidonjore kod gope mag Kenya. Tunakuja hapa kuambia ni nini tunataka kufanya pamoja na nyinyi kama partners. Tunaleta ajira namna gani? Tunazalisha chakula namna gani? Tunapunguza madeni ya nchi yetu namna gani? Ya captain wetu Mheshimiwa William Ruto ni ya kuzindua na kubadilisha vile tunapanga mambo ya uchumi wetu kufaidi majority vijana. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime eni jalup jatend piny William Ruto osebedo kod duol e weche mag siasa mapacho ka chakre yiero mag 2007. Kata kamano e yiero mabiro tarik 9 dwe mar 8, Ruto dhi bedo e debe mar laro kom tend piny Kenya. Chris Owino miyo waler malong'o e wi safar mar William Ruto e weche mag siasa mapacho ka. William Samoei Arap Ruto ne onyuol tarik 21 dwe mar 12 e higa mar 1966 e gwenge mag Kamagut e kaunti ma Uasin Gishu. Ne osomo e skund primar ma Kerotet kod skund sekondar mag Wareng kod Kapsabet Boys. Bang' tieko sombe mar sekondar, Ruto ne oriwore kod mbalariany ma Nairobi kama ne oyudo osimbo mar degree, masters kod PhD e lony mar nonro mag le kod kit mwandu mati e lo. E weche mag siasa, William Ruto ne ochako bang' kane orwake kweth mar YK92 kod jaod bura machon ma Lugari, Cyrus Jirongo. YK92 en kweth mar rowere mane ochuog mar siro lwedo kendo choko omenda mar siro jatend piny Kenya mar 2 mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi. E kweth mar YK92, Ruto ne otiyo kaka jakeno margi e chenro mar goyo debene mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi e yiero mar 1992. E yiero maduong' mar 1997, mbima William Ruto ne oidho malo e kinde mane oyiere kaka jaod bura ma Eldoret North bang' yombo Ruben Chesire mane en jakom KANU e district ma Uasin Gishu. Kaluwore gi chia mare, Ruto ne ogwel kaka jatatije maduong' mochung'ne weche yiero e duond bura mar KANU. E higa mar 2001, William Ruto ne ogwel kaka jalup jatend migawo mar weche mapacho kod mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi. Ruto ne omed lemo kendo kaka jatend migawo bang' ogai mar ODM Raila Odinga telo ne moko kuom josiasa mapacho kae e wuok e duond bura mar KANU kendo loso riwruok mar siasa mar NAK motelo ne yiero maduong' mar 2002. Ruto ne odong' e duond bura mar KANU kendo ne oyombgi kod riwruok mar NAK e yiero mar 2002. William Ruto ne oriwore kod Raila Odinga kendo higa mar 2005 e kinde ombulu mar paro kama ne gikwedo paro mar chike bwo riwruok mar ODM, riwruok mane onyuolo duond bura mar ODM e higa mar 2007 kama ne en achiel kuom jodito mag ODM mane ong'ere kaka Pentagon. William Ruto ne olando dwaro mar laro kom maduong' mapacho kae e yiero mar 2007 kod otiko mar ODM. Kata kamano Raila Odinga ne oyombe e welo mag ODM kama ne otieko e thuolo mar 3. Bang' lweny mag 2007-2008, piny owacho mar Barwabar ne olos kama ne Ruto ogwel kaka jatend migawo mar pur. Kaluwore gi weche mag mibadhi mane itudego e migawo mar pur, Raila ne oteng'o lwete mogo. Kata kamano jatend piny Kenya mar 3 mosenindo Mwai Kibaki ne odwoke kendo e tend migepe kaka jatend migawo mar somo mamalo. The Constitution did not change the principle that you are innocent until proved guilty. Motelo ne yiero mar 2013, Ruto ne oloso duond bura mar URP kendo ne otiyo kanyakla kod TNA mar Uhuru Kenyatta. Bang' loch mane giyudo,
Ruto ne oyier kaka jalup jatend piny mokwongo e bwo chike manyien mar 2010. I, William Samoei Ruto, e kind higa mar 2013 kod higa mar 2017, Ruto kod Uhuru ne otiyo maber ka osiep manie kindgi ne nenore ayanga kuom rwako koti, sede kod tai machal. Sasa wewe William kuja uongee kidogo na wewe. Kata kamano, weche ne ochako lokore tok yiero mar 2017 bang' mosruok e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny Uhuru Kenyatta tarik 18 dwe mar adek e higa mar 2018 e rangach mar Harambee House. Ruto ne ochako kwedo moko kuom chenro mag piny owacho kaka paro mar timo lokruok ne chik ma pacho kae mong'ere kaka BBI, ka owacho ni en mar tieko lek mare mar telo ne piny Kenya. we must be careful that this process is not hijacked by the political class and be made a subject of sharing positions or sharing power alone. Jatend piny Uhuru Kenyatta bende ne ogolo koke kendo mayo William Ruto moko kuom tijege kendo keto tije makamago e bwo apisi mar jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i. Kata jo od bura motenore kod William Ruto mane otelo ne komiti mag od bura mamalo bende ne ogweth oko. Kaluwore gi osiepe kind Uhuru kod Raila, Ruto ne ochako duond bura mar UDA ka olero ni nitiere chenro mag ling' mar tamre miye otiko mar duond bura mar Jubilee. Ruto ne odhi nyime kod pango ode kendo ywayo nyaka jotelo mamoko machon mag NASA kaka Musalia Mudavadi kod Moses Wetangula e riwruok mar Kenya Kwanza. William Ruto osebedo ka goyo siasa mar ting'o malo jopiny kowuok e ong'ala mapiny nyaka ong'ala mamalo. Bottom alafu up. Bottom up. Bottom up. Pap koro odong' ne jogo ombulu maromo milion 22 mapacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend duond bura mar Wiper Democratic Movement Mano Kalonzo Musyoka koro ramo ni jatend Azimio Raila Odinga ema biro loso sirkal mabiro tok dwe mar 8. Kalonzo mano tero kisera mar ombulu Narok owacho ni piny Kenya mangima oikore ne tend Odinga kaluwore kod chia mare e kinde mosekalo. To kaka jafombo marwa Eric Owenga lero, Kalonzo singo chung' motegno kod Raila Odinga nyaka e debe. Bang' duogo e Azimio tich ang'wen, Kalonzo koro singo ni okobi yweyo kata matin nyaka ne ni Odinga yudo ombulu matere e kajot mar tend piny Kenya dwe mar 8. From today tunatangaza ushindi mkubwa wa Azimio la Umoja One Kenya. Na nyenye muamue kama wananchi wengine wa Kenya wameamua, na Mungu atakuwa pamoja nasi. Kalonzo kukubali kukuja kuungana na sisi zote kwa Azimio ndio amehakikisha tunamaliza hii kazi round 1. Angalia kenye kunaendelea kwa Mount Kenya. Mheshimiwa Martha Karua amebadilisha kila kitu. Kalonzo sechego no wukutumosuo gi jatend Kenya Kwanza Ruto iwach mar kuo ombulu kosayo Ruto kumwoyo kinde duto ewi kuo mar ombulu. Kwanza ni hao wenyewe hawa wenye wheelbarrow. Nimeona juzi moja akilia akisema kura zake azizimeondolewa kwa orodha ya wapiga kura. Anajuaji? Ni ile kazi alikuwa akitufanyia mimi na Raila. Sisi hatuna hiyo tabia. Sisi tunataka tuchukue kura yote. Katiba ya Kenya inasema kama umekuwa convicted ama decision ya impeachment umepitishiwa na hujamaliza appeal zako zote vile Mheshimiwa Ledama amesema, basi unaruhusiwa kuzuiwa kusimama. Mimi naona leo ndugu yangu Chebukati ameklia mti ya kwao, Mheshimiwa Weluke akasema yeye anafaa kusimama, lakini Sanko afaye kusimama. Kalonzo notengi jakom mar KANU Gideon Moi duto manokoni oganda Masai onanigi chung' kod Odinga e yiero mabiro. Tuhakikishe Raila Amolo Odinga amekuwa nini? For the stability, predictability, conformity, peacefulness of this country called Kenya. Dari akisema turn left, una turn left. Alisema juzi turn right, enda kwa Raila Amolo Odinga. Hakuna
permanent enmity kwa siasa, si ndio? Basi sisi tunajua tarehe 9 nani atakuwa rais wa Kenya? Raila Amolo. Habari ndio hii. Mushikamane, muko wachache, mukitengana, you don't have the numbers, you only make a difference when you're united. Gai mar Wiper Kalonzo Musyoka koro singo ni obro bedo kaka patagdho ot kuom Odinga mane no Odinga oyudo ombulu duto madwarore mar chope e kar jot maker dwe mar 8 higani. Eric Owenga, Ramogi TV, Suswa, Narok County. Duol matayo yiero IBC ochungo ng'wech mar josiasa auchiel mane laro kombe siasa mopogore opogore e yiero mahigani. IBC norem puodho Mike Mbuvi Sonko mane geno kom gavana ma Mombasa kod Paul Karungo Thangwa manochung' e kom seneta ma Kiambu nikech nosetichgi oko e kinde mane gine telo. Jakoma IBC Wafula Chebukati nochiwo duoko makamago mano bang' nono listi mar jochung' 241 mane duol mar EACC ochwalo negi. Sifro Sokinda Negiler. Duol mar IBC okumo Mike Mbuvi Sonko e laro kom gavana ma Mombasa e yiero maduong' ma higani. Jakom mar IBC olero negi ng'uko ng'wej Sonko kaluwore ni ne osethiche oko kaka jatend kaunti ma Nairobi ka itude kod keth mar tiyo marach kod apise. The reason for disqualification was and remains that he was removed from public office for abuse of office. Chapter 6 of the Constitution is disqualified from holding any other state or public office, whether effective or elective or appointive. Jachung' machielo mabende ne okopuodhi kuom ketho mar tiyo kod apise tok chik en MCA machon ma Kiambu Paul Thangwa manyoge no mar yudo lemo mar seneta e kaunti ma Kiambu. Thangwa ne oteng' lwete mogo kaka jatend migao ma Kiambu kane otiyo e bwo Ferdinand Waititu mabende ne ogol etelo ka itudo kod mibadhi. Jachung' machielo malaro kom gavana ma Mombasa Shitava Anthony bende koro lek mare odong' mana gi kanyo tok ka IBC oyango ni ne okoluwo chik madwarore. Thuo Madhenge manyoge no tayo kaunti Nyeri e kom mar gavana kod Ekamasi loro Mukai malaro lemo makamano e kaunti ma Turkana bende koro IBC othicho oko. IBC oyango ni jotelo ariyo gi ne onge kod oboke mag somo madwarore mondo puodhgi e kombe mane gichung'ie. The position of the commission and indeed the law remains that the aspirant is disqualified unless he submits a valid decree from a recognized university in Kenya. Duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC ne ochwalo nyinge 241 mag jochung' mane negi buche mag mibadhi e doho kod makitgi ne obal gi mago ma oyangi e sula 6 mar chike ma pacho kae matayo weche mag telo. Kata kamano duol mar IBC oweyo thuolo ne joma pod buchegi dhi nyime doho mondo chung' olar kombe mag siasa. Again, in keeping with the constitutional principle of innocence until the contrary is proved, the Commission advises that persons facing active prosecution in court are not disqualified by law and may contest in elections as candidates. Jochung' 10 e kom gavana kod moro achiel e kom tend piny pod itimonegi nonro kod duol mar EACC ka itudogi kod mibadhi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Gikone to Kil David Mwaure Waihiga opuodhi kod duol matayo yiero IBC e laro kom tend piny. Mwaure ma en jatend duond bura mar Agano kendo jadito e riwruok mar Badilisha osingo mar kedo kod mibadhi mabende osethiro dongruok mar piny Kenya. Mwaure no yiero Ruth Mutua kaka jalupne. I am here because IEBC has been diligent. Even for me, I've spent about 10 hours since I came. It's because you are exercising diligence. And I would like to tell Kenyans that IEBC is doing a good job. This ticket is for every Kenyan who has been crying for change and saying we need change. We need alternative leadership.
Duok piny sukari ma itiyogo kod gigo motimo sukari mang'eny kaka peremende kod math motimo sukari mang'eny. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigo tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni kendo janeno maro mana kodong' ndalo matin to jidhi e yiero pacho ka duol no mabende nyayo kwe pacho ka NCAC ogolo report ewi counties mamoko pacho ka mabende giwacho ni weche go ekom mag weche mago mag lwenye nyalo bedo ni malo sama campaigns medo chacho ka IBC puodho jochung' tulo maka kod kacha bende muoch e romo mag josiasa ka achiel kuomgi oneno e boma ma Kisumu odiochieng' makawuono penjo ma entiere ni bende waketo ikruok makare mano ne nyayo kwe motelo ne yiero e chenro makawuono mar mine wacho mano e gima wang'iyo. Mana kamanero wantiere koda Roslyn Onunga mawuok e riwruok noero mar Local Capacities for Peace International kata LCPI en jatatije kanyo ma odwa twak godo kawuono ka wang'iyo gimotimore Kisumu gik mosebedo ka timore pacho ka e weche mag lweny maka kod kacha oimore kendo machiegni. Oimore jaelero kamano. Ineno kendo winjo gimotimore kawuono e rally mantiere Kirembe kuma achiel kuom jachung' ntiere kaka ne tulo moro matino wuok anyero ma tiaga soba ma bende en kare ka NCAC wacho ni Kisumu en achiel kuom counties ma bende giketo kata ginono matut. NCAC to sewacho kamano to gima timore en ni onego warit kwe nikech ka ng'ato oloso rally mare mar siasa to okorwaki kanyo okonego idhi kanyo ka okuwinjre kata okung'ere kata okunosiepe okonego idhi kanyo nikech nitiere josiasa mong'ere ni ka wang' idhi kanyo to tulo wang' ne wuoke. Jachung' to wacho ni norwake kendo nomiye barua nikech nitiere yepo mar chiro moro ma bende ne entie koro bang'e kuka ji ne dhi e romo makawuono no e rally no. Koro ka norwake to mane wawacho gi dho kizungu ni political intolerance. Mano en gima rach kabisa kendo en achiel kuom gik ma NCAC ng'iyo. Emomiyo ka gi rank counties to moko yudore ni gin high risk. Nikech onego bedni kata wapogore kata paro opogore kisiasa. To pod onego bedni anyalo embrace, pod wanyalo bet mwawuo nikech gikone en ni wadwa serve jopiny. To wate waserve the same jopiny magonwa kura. Koro miyo kata paro na dibed nopogore kata ane party mopogore
onego bed ni wanyalo bet bua wuo mwa reason together mwa embrace each other nikech japiny achiel ni tema wadwa ni mondo watine. Ingeni chieng' madaraka ka bende ni wacho weche mag arita kwe ma Kisumu to jochung' mopogore ne wacho ni gin gi singo ni gibonyayo kwe. To sama giketo singruok makamano ok ng'igi gino wuon ing'iyo nyaka jogo eko mabende luwogi. Kaka wuono gavana ma Kisumu to wuoyo makare mowacho ni ji owinjo obed kanyakla, ji nigi paro mopogore to mago duto to owinjo kel kanyakla. Sama koro jogo maluwi kata johera magi timo tim makama okang' ikaw ne ng'a? Mokwongo kaka josiasa jogo maluwogi onego giwuo kodgi mondo gibed ni gitimo gima jatendgi ni dwaro, nikech ka jatelo dwa ni mondo ket kwe to jogo maluwe ok ket kwe, ok ogol picha maber. To ka wadok chien kanyo kaka governor wani governors 14 mag Lake Region Economic Block no sign peace charter magiwacho ni gin kata ka ji dhi e kura before during kata tok kura gidwa mondo gikel kwe. Koro miyo jok maluwo gigi ema nyaka koro otem matek mondo giket kwe, mondo gitolerate jowetegi josiasa mamoko be gi supporters mamoko bende mondo mi kwe obedie, nikech lweny kasiko timore sate to kwa bibedo gi dongruok e piny ka. Mana dieri sami wacho Lake Region Economic Block ka wang'iyo counties ma okwan duto te ma tulo nyamuoche, Lake Region Economic Block ogolo thothgi mae gi peace agreement ma bende koro iwacho no. Ang'o motimore? En ni giwacha to ogiketo kenge koso? Ok apar ka ne giwacha nikech negi commit, gin giwegi negi commit ka ging'iyo ni kwang'iyo Lake Region Economic Block, economic development ok wanyal bedogo ka koko nitie. Mamano gima ne gibet ma giwinjore, to mana kaka iwinji wacho ni joma luwo gigi seche moko tijgi tek. Jatelo dwa ni mondo tim kama to joma luwogi moko samoro isepango maber ni kama e kaka idwa mondo dhi obedi to jomoko dhi owuok kumoro nono gi weche magalagala mag lweny. Koro momiyo kata wan kaka jokel kwe wamedo mana kwayogi ni yawa wakeluru kwe, wan nyithi ot achiel kata bed ni wan e parties mopogore opogore, kura to biro to kalo, to kura kosekalo pod wan mana joka ka ema pod nyaka wabede. Omiyo governors gi to setimo matek magise sign ni gidwaro kwe. Koro japiny wakwayo kele uru kwe. Manyiso ni pek koro nitiere kuom japiny kae? Pek nitie kuom japiny. Kawuono bende aneno ka jopiny mantie kanyero siemo kendo giriembo obila ka giwacho ni obila no kasore ahinya mar diro iro malungo wang' kata tear gas. Giwacho ni bedo no obila nitiere kanyero bende medo tension moro matin. Mani kare romo mag josiasa gi obila winjo bede nini mabor? Romo mag josiasa obila onego bed ni machiegni, nikech obila en ng'at ma rito security mari to mar ji te. Nikech kata ng'ama ok dwa ni obila obedini tulo nyalo wuok ma ene midhi hinye, obila achiel ni ene ma wang' obila ne konye. Obila onego bed ni en ng'ama en osiepwa, ok onego bed ni en ng'ama kwaneno twaneno ka gima en jakel tulo. Omiyo weche mag siasa gi kata rallies miketo gi obila nyaka bede. Obila be mna jarit kwe mana kawan. Koro warito kwe wate. Erokamano ahinya. Sama NCC ne golo lipodgi ewi kuonde matulo nyalo muoche, giwacho ni ging'iyo gik mopogore opogore. En ang'o momiyo counties kaka Kisumu, Nairobi, Mombasa gini oket ni gin malo kabisa? Koro mokwongo NCIC notimo survey margi. Koro ewi gik mane ji owacho negi kata an achiel kuom jok mane gi interview ka gibiro Kisumu ka. Koro report gi ni ne lure gi gik mane ji owacho negi. To kaka kuonde ma giketo high risk sana iyudo ni nitiere conflicts moko ma osebedega chakre chon pre-existing. Kaka koro wan Kisumu ka wasebedo gi weche mag border e kindwa gi Nandi kata gi Kericho. Ma wabedo godo osebedo higni kata boundary issues ma IEBC poko oloso. To gisebet ka gikawatwa lakini en gima poko tieki. Koro gima timore en ni kila higa bich kabich ka wan gi kura to gigi tugore tulo muoch to ji kelo wigi
gi gik ma osebedo ka nitiere kanyo chon. Koro ka ne en boundary kata ka ne en land moro, ji oting'ore obiro pore e puoth ng'ato, ji ogedo, ji odaki. Ang'o miyo girito mana kinde yiero? Kinde yiero, ing'eni ema koro inyalo winji. Weche tugore te minyalo winji bende. Nikech ing'eni wach kura en wach matek. Tigoe dichiel bang' higni 5. Koro ting'eni ng'ama getiga, ing'eno manyo gimoro mogidigo. Koro mano ema ka kura omuoch. Chiegni ni bang' higa 5 ka higa 5 gigitugore e boda nyaka bed gi weche. Koro magi contribute e wach NCIC ni. Kabisa. Pre-existing conflict. Koro ang'o mowinjo tim? To ng'ama owinjo timgi? Koro gini wan kaka jokel kwe wawachoga ni kwe chakore kodi gi an. Tij kwe ni en mar ji te, ok en mar sirikal kende. Koro wasebet kwa wacho kaka koro land gi boundary disputes gi mondo IEBC otiekgi. Mano to en tij sirikal. To kelo kwe e boda to en tij japiny. Nikech sama kura onge ma ji odak adaka kawaida, ibro yudo ni e boda ka Jaluo wacho dho lang'o, jalang'o wacho dho luo maleo, ma samoro ok dipogni ma jaluo to ma jalang'o. Kendo gidak gi kwe. To koro ni kura ni koro pogogi. To sama wang' gi hinyore kata gigore magitho, gine magidhi asara. Dhano matagore ni ema dhi asara. Dibede ni josiasa nitiere gi lwedo e wechegi? Kalure gi report ma waneno ka ma NIC ogoloni, nenore ni kuonde moko josiasa bedo gi lwedo. Dongi neno kaka koro lweny motim kawuono ni, jok miwinji wacho ni supporters gi. Nitie jok moyieso ne jasiasa. Ting'eni ka jasiasa wacho ni left to ji dhi left, koko ni right to ji dhi right. Nikech koro jomoko an a support ng'ani, koro gimora mora mowacho nyaka tim. Koro emomiyo ineno kaka pre-existing conflicts gi. Koro josiasa moko be chiero gi, ineno mano koro igerruok goragera mondo ji olweny. But gine magi fuel seche moko weche machal kamagi. Erokamano ahinya Roslyn. To bende kuonde moko pacho ka bende waseneno lweny moko kaka odiochieng' manyoro, nek moko motimore Kajiado, nitie moko ma bende timore Baringo, ma magi ogin e romo mag josiasa. Magi tinya wacho nang'o matimore nikech gibe gimedre? Ma Kajiado taparo nen mar polis, mane polis ogoyo japiny bunde. To mano to naneno ka sirikal owacho ni gibro kawo atua. Mane masa moro miyo ineno ka japiny ok dwa polis kuma ji nitie, nikech giparo ni samoro polis nyalo tiyo gi force mang'eny. To mano en gima wan kaka jorit kwe wakondem kabisa, nikech polis ok onego bed ni tiyo gi risasi ka goyo godo japiny ma harmless, moken kata armed. Onge kata gigi mora mora moting'o, gin ne gi protest mana ne weche mag gine, mag le. Koro mano to hatia kabisa, ok onego bed ni timore. Mano gima nyaka wakondem. Kata mana joma protest, kata mana tulo manomuoch kawuono, polis tiyo mana gi tear gas. Ang'o ma koro nyaka owinjo watim e dakika matin to watieko? Ang'o mowinjo watim mondo oduog geno, jopiny obed gi geno ne obila kod geno ne joma moko ma bende gineno ni geno mar girumo kuomgi? Jopiny onego obed ni gi interact closely gobila. Weche ka nitiere report uru, jowa ong'iyo gi wacho no obila rach, to kata gik moko matimore gi matulo mamuoch gi ok gi report. Ting'eni ka polis koke report to onge kaka polis tie konyi, nyaka ndike obi mane kadang konyi. Kasto jok ma bende rito kwe kata organizations moko ma bende tiyo tij arita kwe ni owuog oko mondo wabed gi activities mariwo jopiny to kod polis. Jo bishobe gi jo kanisa bende owuog oko mondo wariwre uru, gini en giminywako. Mondo wanywak uru, mondo mokwongo wach polis walosi, to maduong' mogik wabed gi kura man gi kwe. Erokamano ahinya. Mano kanyo Roslyn Onunga mawuok kanye riwruok mar Local Capacities for Peace International kata LCPI, ka wang'iyo godo weche mag keto kwe e kinde kata ikruok ne yiero maduong' mabiro. Wakaw yueyo matin, waduogo gi weche manyien ka wadhigo nyime.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Le kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Introducing BimaTap Comprehensive Cover from Direct Line Assurance. You can now enjoy a 1-month comprehensive cover for your personal motor vehicle in a few simple steps. Dial *487# for insurance. Chagua BimaTap Comprehensive. Enter your vehicle number plate, ID number, and name. Enter the estimated vehicle value. Then select the start date. You'll get your cover as soon as the payment is made. Get your BimaTap Comprehensive cover today. Direct Line. Every day is sure. Waluwari kulietu pa wamio mwae turwaka kod mwae pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lind Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Machiegni kendo josiasa e kaunti ma Kisumu mochungi otiko ma ODM e yiero mabiro ogoyo oporo ne luto ombulu e yor 6 pisa mano e yiero mar dwe mar 8 higani. Magi ne giwacho e romo magala moro mane obagi e alap makirembe mano mar siro gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o mondo oyud loch mar kaunti Nero kuom thuolo mano mar 2. Tok duol mar IBC podho gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o dhi laro kendo komno e tielo mar 2 no bago romo makende e alap makirembe mantiere gwenge ma Korando e kaunti ma Kisumu. Ne en thuolo mokwongo mowalo jalup ne Matthew Zowili tok ne weyo ji ka penjore ka bende odhi wale kendo e chung' kode e yiero mabiro. For the faith that he has in my ability to stand with him again as his principal assistant as we build Kisumu for the next 5 years. Siasa mar luto ombulu e yor 6 piece no go touch e romoni mano yuore kod jotelo mopogore mochungo tiko ma ODM moting'o Rosa Buyu malaro kom od bura ma Kisumu West, James Nyikala ma Kisumu East, jachung' malaro kom Senate Tom Ojienda kod MCAs mamoko. Kamiyo seche mag tugo ma icheji tugo gi kalongo sama baba dhi e telo. Koro ung'eni seche mag tugo onge. Thuolo mondo wago bura ne profesa to gi jo ODM duto te mantiere. Mano e sir majakanyo e riwruok mar Azimio kata council member Sabina Chege no siro okwayo ne Nyong'o ombulu.
Omedo ni Nyong'o osetiyo makare mar ting'o kaunti ma Kisumu e yore mopogore moting'o dongruok. Kisumu is now the real city, courtesy of Professor Anyang' Nyong'o na timu yake mzuri ya county. I only want to ask you one question. When a student goes from class 1 to class 4, do you repeat nursery ama mnaendelea class 5? Romoni nodwa kethre matin e sama jaod bura ma Kisumu Central Fred Ouda ne temo donjo e pauno kuma rowere moko mane nie pap nogeng'e donjo kuma jotelo mamoko nobede. Rakruok no nomiyo bila obayo iro malungo wang' ka bang'e to gigole e pauno. We must have respect and tolerance for each other. And make sure that everybody has an opinion and a right to speak. Tokwe duogo e pap, Gavana Nyong'o no dhi nyime gi campaign ne kowacho ni oseketo boma ma Kisumu obedo maler kogolo taka ma bende nopong'. Bende omedo ni tende oseloso apeni mopogore e kaunti ma Kisumu. All their community health workers. And I gave them comprehensive cover under NHIF. Omedo lero ni machiegni odhi golo manifesto ne kolero gik manyien modhi timo ne kaunti ma Kisumu koyiere kendo. I'll be launching my manifesto, which will spell out my program for the next 5 years. As I did 5 years ago, with the 10 things. And all those 10 things have been fulfilled and implemented. Ne en odiochieng' modich ne Gavana Nyong'o manokwongo yawo chiro mar Otonglo kapok odhi e romo mane olosono magalamoro ka gimedo kwayo ombulu ne Raila Odinga e donjo e competent piny Kenya e yiero mabiro. Kod keo IBC bade Masiaya opodho jochung' ariyo malaro kom gavana e county Masiaya. Nicholas Gumbo maringo kod otiko ma United Democratic Movement UDM okwedo wach mar nyumo ombulu ne duond bura achiel e kombe mopogore mag siasa motis ni 6 piece. Ojiwo ganda mondo oyier jochung' kaluwore kod kaka ginyalo kelo dongruok kendo loko ngima jopiny ma ok gidewo chama. Gumbo kod jalupne David Ohito osingo siro Ogaima Azimio Raila Odinga e kom tend piny. E kinde no Millicent Adhiambo Duor machung' kod duond bura mar United Democratic Alliance kata UDA bende no puodhi ka ogeno bedo miyo mokwongo ka tend county ma Siaya. Osingo nigi lek na mar bedo dongruok mano mar Siaya. It puts to rest a lot of shenanigans that have been going on. I've been removed from UDM more times than I can remember from our opponents who remove and unremove us and all that kind of things. Now I think they should relax, rest easy, campaign, and let the people of Sia decide on the 9th of August. What we pledge is that we are going to conduct campaigns devoid of name calling. We are going to conduct campaigns that focuses on issues that affect our people. Jachung' malaro kom gavana e county ma Homa Bay Evans Kidero osingo mar biro tego sekta mar jotich piny owacho mano mondo jopiny kaponi jopiny oyiere e yiero madwe mar 8 higani. Kidero mochung' kar kende mano e ng'wech malaro kom gavana ma county ma Homa Bay owacho ni jotich mag piny owacho e bwo sirkand county masani tiyo e lwasi marach kosachgi thoro deko kendo gisiko ka ging'anyo kinde ka kinde. Kanolose lap tuke ma Omweri e ward ma South Kabuoche kar chung' od bura Mandhiwa e kinde mano serombolo. Kidero wacho ni odhi tego sekta mar thieth, somo mar jopuonjre mag nasari, sekta mar pur, mar pi e kind chenro mamoko. Ne wanwang'o devolution to higni 10 devolution manobiro ni wane manwachwero remo kaka Homa Bay County, Dr. Odhiambo Mbai, to pok waneno ber mane Odhiambo Mbai owito ngimane. Adwa nyiso ni telo marach nyaka rum nikech Ndhiwa ka Kabuoch ka niang' ema udak godonge. To niang' owinjo beti, owinjo tong' bang' dweche 17 kata dweche 18. Donge? Ji udho dhogi monde ka bet niang' mondo tere factory. Kata kunyanyasa watu wa Ndhiwa itaisha tarehe 9
mwezi wa 8. Duol matayo yiero podho jachunge kom gavana ma Nairobi Polycarp Igathe kod jalupne ngire Philip Kaloki. Igathe gi Kaloki chung kod otiko ma Jubilee ka bende gine jochung ma isiro kod kweth ma Azimio e komno. Kane giloso bang' chwalo oboke magi ne IBC, jotelogo nolero ni giikore mar manyo mbulu ma bende biro miyo gi tend county ma Nairobi. Bende gisingo bero chenro mag ohala ahinya to ne rowere kaachiel kod bero ler mar boma ma Nairobi. All the paperwork has been done, and I can confirm to all millions of 2.5 million registered voters in Nairobi that the Igathe Kaloki ticket has been accepted by IEBC, and we have asked them to get ready to count over 1.5 million votes for us on 9th of August 2022. What we expect from now is now to hit the streets, the roads, the doors. We will be in each and every single ward in Nairobi together with our supporters, canvassing for the vote. I am from this city. I've worked here. I've lived here. My residence is here. And so I understand this city. I understand the different areas and the issues affecting our city. And we should be able now to be able to come in so that we can be able to address the issues in this city. Issues of drainage, issues of making sure we collect the garbage and we keep the city clean. That is an agenda that we have. And the issues of water. Piny owacho ma pacho kano chako chenro mar ndalo 100 mar chiwo chanjo ne nyithindo ma higi ni e bwo higni 5 kod nyithindo manyiri ma higi chako 10 nyaka 14. Ne ging'iyo medo kwan nyithindo moseyudo chanjo duto mondo chopi atamalo 90. Mine moko pacho ka osemiyo piny owacho tich mayot, ok mana eneno ni nyithindgi oyudo chanjo duto, to bende dhi nyime giterogi e klinik nyaka gichopo higni 5. Okinyi e kar thieth ma Lumumba e boma ma Kisumu. Jonyuol donjo ka giting'o nyithindo girieyo nyaka e klinik mar nyithindo. Gin nyithindo mathothgi pod tindo. Kata kamano, familia achiel neno kabisa ka gin nyithigi biro kawuotho kendo orwako lep skul. Irene Olwande en janyuol mosekawo okang' mar kelo nyithinde klinik nyaka gichopo higni 5 kopogore kod kaka thoth jonyuol timo mar tieko wuodh tero nyithindo e klinik ka giyudo chanjo mar higni 2. Sani koka Jeremy otieko klinik ne mar higa 5, koro mae the last clinic mobiro, to kawono be akelo Liam e klinik ne mar 3 years, aduoke klinik mar abiro duoke kendo ken gi 3.5 years. En okang' manokawo kodwaro mondo nyithinde obed gi ngima maber. Wachno ma jachiw thieth e klinik no wacho ni konyo thoth nyithindo. Anyagra matek mondo akel gi klinik nikech kaka ng'ama mama adwa ni gibed gi ngima maber, gibed gi good health, to adwa ni giyud the best out of life and what it has to offer. Nitiere milestones monego beni, gik monego beni nyathi timo kochopo kiwango mane. Koro mago some of the things ma wang'iyo. Imiye advices including nutritional care. Kata kamano, owacho ni nok nyal bedo ne mayot ma onge sir mar jaode mosebedo ka kelo gi duto e osiptal nyaka no mak ich nyaka sani ka bende biro gi jaode e klinik miyo gi yudo kony piyo piyo kaluwore kod okang' mane piny owacho ochako ni chuo mobire klinik itieko go mokwongo. The support ma yudo kuom awachni kata jaoda koksiko kela klinik en gima ber kendo en support nikech kobiro kode I get the faster services. Okoyot mondo wabede line for long. That is one of the encouragement I get nikech aneno ko participate life kata kasa moro ayuara kapoka kele klinik to siko ngisa ni nyaka wapar water nyathi klinik. Koro that is one of the encouragements that I get. Nitie ng'ama sik parona ni nyaka wasik water nyithindo klinik. Jonyuol moko biro penjore gima koro chuno gi medo kelo nyathi e klinik koseyudo chanjo duto. Vitamin A kod deworming koro mane momigi kawuono chieng' makelo gi klinik. Gisedak ngima maber, gin healthy children, so as time moves on apani they will still have a good health and given the vaccination magisa yudo up to now. Nyithi Irene gin moko kuom nyithindo matingo kwan nyithindo e kaunti ma Kisumu moseyudo chanjo duto te
kaka dwarore kod piny owacho kanyakla kod riwruok mar World Health Organization. Wasebedo kwa temo maber in immunization. Wasechopo 92% atamalo 92 na nyithindo mosebedo fully vaccinated. Kaunti ma Kisumu oketo okenge mar neno ni gichopo atamalo makama ka gitiyo kod nyamrerwa e kor gwenge. Kata kamano, pod gikale pek mamoko ma bende mono gichopo atamalo 98 ma en lek margi. Ka nyathi onyuol onego bed ni oyudo chanjo immediately. To ino ka nitie kanisa moko ma samoro kano nyithindo kinde mang'eny kapok gibiro osiptal mondo giyud chanjo. Jonyuol kaka Olwande chiwo ranyisi mar medo kang' e rito ngima nyithindo kokalo terogi e klinik kata bed ni giseyudo chanjo duto te. Gino magiwacho ni medo rito ngima nyithigi kendo gayo tuoche mathoro mako nyithindo. Jaelieta, Ramogi TV, Kisumu. Moko kuom jogo malaro kombe mag siasa mopogore opogore kod otiko ma UDA kaachiel kod johera mag dwaro mondo omigi lwasi makare mar goyo siasa e kaunti ma Migori motelo ne yiero maduong' ma higani. Jalar koma MCA e ward Masuna Central Beatrice Oranga mane wuoyo bang' kane osepuodhe kod duol ma IBC nowacho ni jasiasa mora mora nitiere kod ratiro mar chung' kod party moyiero. Komachielo MCA mogwel kod otiko ma ODM Grace Oyamo bende sani dhi laro kom mar ward ma South Kanyamkago ka ochung' kar kende. Odwaro mondo riwruok mar Azimio One Kenya Alliance orwak jogo ma ochung' kod ka onge duond bura mora mora. Aneno ka herruok gi kwente Masuna Central Ward. Kenda geno ni kweno bro bedo dhi mbele. Nikech IBC bendo ashwa ni gik moko gidhi timo e yo makare kendo e yo moriere maonge wach mora mora madhi bedo marach nyaka chop chieng' ma wagoyo ombulu. Nyiso ni ng'ato ka ng'ato o campaign kien ma ko interfere gi campaign mar nyawadgi mondo wawe jopiny oyier jatelo ma gidwaro tarik 9 dwe mar 8. Wamiye mine thuolo. To third gender rule pok oromo. To gima lit ni wadhi e yiero timayo mine motegno machalo an manoloyo omaya to kan kendo omaji mang'eny wawinjo ka ji wako mabe ji wak sia ji wak Kenya te wakwani mondo mi wakony kata mana baba mondo ti maber kata mondo meet the 2/3 gender rule oningo mine thuolo. His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga is not a village leader. He's a national figure. In fact, he goes beyond national level. So I welcome him and I will be part of the team to support him. Machiegni weche mag tuke tim ma basketball mar Kenya migoyo ka ji obet e wheelchair no dhi nyime gi ikruok margi e paw tuke ma Kasarani Gymnasium ma e thuolo mokwongo ma tim mar jok mong'ol ma Kenya oyudo thuolo mar dhi e tuke ma Commonwealth ma dhi chakore tarik 19 dwe mar 7 higani e boma ma Birmingham. Jatugo ma tim no Raila Koth wacho ni gin gi mijing'o mokalo e kambino kendo giikore mar kelo midila ne piny Kenya. Ka japuonj maduong' ma tim no Andrew Kihumba bende owacho ni ikruok osechopo e okang' mamalo kendo ni gibiro ng'ado kwan jotugo ka giyiero kwetha mogik madhi Birmingham. Sani wasetugo maber nikech sani oketo e kamp chon. Wanyalo timo maber. Kwa tugo maber wang'en wanyalo yudo gimoro, wanyalo chopo e podium nikech sani government otemo boketo wa e kamp chon. Ang'eyo ni this time wanyalo tugo maber. The farewell is good. We are trying our best. Being our first time to have qualified for the Commonwealth. I'm saying as what we did in South Africa for the qualification up to now, the team is well improved and we're just working to 100% fullness. Jatugo mafis dapa inyo loyo gonde ariyo manyo konyo Netherlands loyo piny libamba ma Belgium gonde 4-1. Netherlands pokno loyo Belgium kuom higni 25 mokalo. Tugono mar UEFA Nations League nyogo e Brussels. Barcelona colleague De Jong takes it.